na sabire wange marudi chieng. Radio Ramogi. Radio. Keto kenge mar tego lokruoge manie sekta no. Kama ino margi en ting'o malo chenro mag oganda jo Kenya kachiel kod keto adieri kod ler kutenre kod tich ma migawo no timo. Jakom mar jodong Luo kadho nam chumbi James Obara Kings ojiwo oganda mag Luo mawuok e gwenge ma kono mondo mi koro bed kanyagla mondo kik ng'ato donje kindgi. Ka sirikali sayo kuom keto chik manok makoro rito jogo ma hikgi oniang' e thurka. Amosin misawa kamora mora maintie kenda rwaki ni machiegni. Jatend migawo mar jotij sirikal Geoffrey Ruku wacho ni sirikal koro keto kenge mar tego lokruoge manie sekta no ka maino margi en ting'o malo chenro ne oganda jo Kenya kachiel kod keto adiera kendo ler kaka tije mag sirikal osebedo katimore. Ruku ne wacho ni mae kinde mabende koro lipode moko osebedo kalikore ni nitiere jotij sirikal moko mathoth manyaka gie sani pok ochula. Lazima tuwajibike. Katiba yetu ya Kenya kipengele ya 232 Principles and Values of Public Service inasema wale ambao wanafanya kazi katika public service lazima wajibike, na Wakenya wote kwa jumla wanasema wale ambao wanawafanyia kazi, wale ambao wamepata nafasi ya kufanyia kazi, tunataka kujua kama unafanya kazi ama wewe ni ghost worker. Kata kamano ne omedoloso kama ewiwechno. Nimeanza mikakati ya kuweka kitu tunaita Public Sector Transformation Policy. Jameni, vitengo mbili ya serikali ama taifa letu la Kenya ambao wanahudumia wananchi wa Kenya na bidii na kufuatia hali ambayo iko ngumu ni walimu wa taifa la Kenya na vitengo ya usalama wa nchi yetu ya Kenya. Ndalo 100 sani nyaka ne gwele elemono jatenda migawo Ruku kata kamano osebedo katimo limbe mapoya ya apise mag sirikal ahinya to e gwenge makadho nam chumbi kod kaunti ma Nakuru kama bende osebedo ka ojuko jogo madonje tich ka odeko. Wale ambao wanafanyia nchi yetu ya Kenya kazi katika serikali ni 1 million. Kuanzia walimu, jeshi, polisi, unakuta ya kwamba wale wanafanya kazi civil servant hawalipwi pesa, mshahara iko chini. Lakini wage bill inasemekana iko juu. Weche moko nyakwara moge ni piny owacho koro isayo kuom keto chike manok kende marito jogo ma hikgi oniang' e pacho ka koluwore gi director mar riwruok moro ma ong'ere ni Ethel Foundation en ni koro jadolo kata riwruogno osebedo ka koro tiye tuch achiel gi din mar jokopere pacho ka chiwo kony kachiel kod sir madwarore ne jodongo. Ewi mano koro bishop mar jokopere Mano Habataz Van Megan wacho ni dwaro ni tie mondo mikaber to sirikal ochuog chike manyalo keto arita makare ne jogo ma hikgi oniang' e pacho ka. Magi timore seche bende sirikal to komachielo wacho ni gisebedo ka girito jodongo e yo makare kokalo e wach miyo gi omenda moko matin ma bende gibedo godo e kinde duto. Magi kata obed ni timore kamano to Van Megan kata kamano lero ni dwaro ni tie mondo mi kapo ni sirikal nyalo kawo thuolo mar chiwo ting' kata mar keto ting' kendo keto arita makare na jodongo go mar medo negi omenda mosebed ka imiyogi. Jadolo no wacho ni din jokopere komakore kod riwruogno ema nyadi mathoth osebedo ka koro chiwo sir makende ne jogo ma hikgi oniang' kachiel kod jogo ma yutogi kata jogo ma ng'awo e kind oganda. Weche moko en ni johala e chiro ma Okenge mayudore Nyatike sub-county kaunti wa Migori ywago rach mar arita e gwenge makono. Wacho bende gitudo kod bedo ni stima osebedo ka onge gweng'no kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Kendo otelnegi gi Billy Oindi bende ne owacho ni gisechiwo lipot kotenore kod wachni kotenore kod weche mag kuo ma osebedo ka timore e chiro no kama ogik to nyotimore otieno mane piny orugodo kawuono kama bende jopinyno makachich moro ma itudo kod weche mag kuo kaachiel kod gige kuo kata gik manokwal bende ne oyudi. Oinde ne owacho ni koro nyogi mako achich moro ma osebedo ka turo dukni e chiro no kendo kwalo mwandu e dier otieno. Achijno kata kamano nyo resi gi obila ka jopiny nyodwa nege. Jodak go koro ywak mokale wi weth mar weche mag arita gwengego ka koro gikwayo kambi mochune keyo teko mar stima pacho ka Kenya Power mondo mikao yie to donjre wachni kendo duognegi sitima. Ka opogore gi bedo ni weche mag arita koro nyaka gi sani rach mokale gwenge makono, jodak go bende ywak ni kata mana ohendni moko bende itimo ka itiyo kod teko mar stima
koro sani osebedo kod ng'ikruok maduong' mokalo ka thoth oganda gwenge makono matimo wendni machalo kamano koro ngimagi ok ber kaluwore gi weche mag yuto. Komachielo nyakoromogi ni jakom mar jodong Luo kadhowadh Nam Chumbi mano James Obara Kings ojiwo oganda onagi mawuok e gwenge makono mondo mi koro med biro kanyakla mar garo gi chien ogendni mamoko ma kidek temo kelo pogruok e kindgi. Magi ne owacho romo bende ne okelo kanyakla jogo magin oganda Luo mawuok e gwenge makono. Romono mano bagi gweng moro ma iluongo ni Mazeras Moyodre County ma Kilifi, kama bende joluo mane ochope kata mane oyuoro romo makamano ne osingo mar biro tiyo kanyakla kendo loso gi duol achiel. Kuke County ma Mombasa, Joja Oko giler mathoth e wachni. Wabiro kanyakla achiel eka dwa yudo kombe mwadwaro. Okwa kae kachieth winy to kombe ok wadhi yudo. So akwayo jo Kilifi mondo oriwre kabisa. Mano jakom jodong Luo kadhowadh Nam Chumbi James Obara Kings kajiwo nagi e kaunti ma Kilifi ni bedo gi kanyakla biro kelo negi yote weche mag siasa kaachiel kod ohala. Omiyo nabiro ka ndarwak jakom ma Kilifi mosiepe. Kane loso Mazeras e romo magala moro mane okelo kanyakla onagi mawuok e kaunti ma Kilifi mar rwako jakom manyien e kaunti no Okoth Adero, Obara ne bende ojiwo nagi mondo mi omed siro migosi Raila Odinga. Kata ka Odinga wacho ni ok onyal kawo komni, lakini emong'e kuma obuterowa. Koro waluwa bang'e kabisa maonge dok chien. Okoth Adero en jakom oganda Luo e Kilifi. Ka jaluo nyalo ng'eyo kaka ne joluo dak, kata kaka ne joluo timo gigegi, onge ng'anya kwedo ja Ugenya, onge ng'anya kwedo ja South Nyanza, onge ng'anya kwedo ja Bondo kata ja Siaya. Mae momiyo our culture is paramount, our unity is paramount, and speaking in one voice is paramount. Rashid Odhiambo to en MCA ma Malindi Town e Kilifi. An gi geno no oganda onagi dhi bedo gimoro achiel kendo dalili waseneno kendo this time round wase decide nikech wasewuotho kendo wayudo positive response, jowa oseol kendo giseneno kaka itiyo kodwa marach. Koro wan wase decide wadhi bedo gimoro achiel. Kata ng'ama dhi dwaro ombulu marwa wadhi bedo kode mondo wawinjre kapok wagone ombulu. Wadwani wawinjore gi ji kapok wagone ombulu. Ok ni wagoni ombulu kaka wabiro kwecho, kaka wabiro saa. Wawinjore ni kwa wagoni ombulu to ang'o ma wadhi yudo. Wach makamano ne bende osir lwedo gi Mikael Lilian Atieno mane ojiwo mine wetene mondo mi owuog oko mar laro kombe mag telo. To koro sani jomine oseng'e ni ginyalo, omiyo luoro mane nitie mag gender issues mane waluor ni joma chuo biro go wakumbo, ibiro wanyini kidhi to ng'ate mano mako badi, wawe wechego. Wang'e ni wanyalo, we are capable. Ka sikul to wadhi. Ka rieko monyuol go jaluo to en jaluo te, obed na miyo obed manyako. Omiyo wan joma wang'e ni wan capable to kendo tell leadership gi. De koro wadwa kawo gi aka ko e world level kama nyaka county malo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Nyakwara Jwang, weche gimedo biro ni kamora mora ma intie kokale nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en skul sekondar mar nyiri ma St. Augustine Nyamonye nyo obago nyasi mar dhialo odiochieng' mar kido kod timbe mag oganda mar ting'o malo weche mag timbe mag oganda ma opogore opogore kod nyiso were kata talanta mag jopuonjre. Nyasi makamano nyopong' kod mor mokalo kama bende miende machon kod rwakruoge mag kido mopogore opogore mag oganda nyone kakileronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Nen nyasi manopong' gi mor mokalo
ka jopuonjre noyudo thuolo mar nyiso talanta mekgi to kod puonjore kido to kod timbe ogendni mopogore opogore ma pacho kae, ka japuonj mochung' ne weche mag mor e sikund nyiri ma Nyamonye kuno Catherine Oduor wacho ni thor margi maduong' en nyayo achiel mar oganda. Wa celebrate culture wa kaka joluo, wa celebrate nyaka mag Wakamba, nyaka mag Giriama, kaka nuneno ka nyithindo moko miel. Wadwa ni mondo ging'e ni kabinde gi nitie, gihergi, kendo ka gidhi e igi to gidak kod gigi. Weche motiel gi jalup japuonj maduong' ma St. Augustine Nyamonye Girls Secondary School migosi Jojo Suri ma ojiwo ber fwenyo to kod nyayo talanta. Awacho ni ok en ni nyithindo nyaka bede class all the time, seche moko giwuok oko, gimiel, giwer, gitimo drama, giringo, gigo mpira, to magi te supplement gik ma watimo e class. Kora kwayo jonyuol mofwenyo talent moro amora ma nyathine nyalo bedogo, kiko bedie kendo kiko discourage nyathino, kiko tame. Drama ok en ketho sa, wer ok en ketho sa, mpira ok en ketho sa, gigi te kelo pesa kendo gikelo chiemo e mesa. Nyasino nobagi kokalo e tudruok gi riwruok midendo ni Africware Unit Entertainment, machiel kuom ofisas mage Stephen Odhiambo otielo ber nyayo talanta mag rowere. Watemo miyo nyithindo mondo realize their talent or kose gibed aware of the talent as early as their age. Students at their age watemo mondo ging'e their talent nikech sani generation wantieni en generation whereby it's a very competitive generation ma dwaro ng'ama osomo kod ng'ama very creative. Magi giwacho ka jopuonjre ma Nyamonye Girls Secondary School kuno kotelnegi gi kapten margi Velma Adhiambo to kod Bani Rita to noduoko mana erokamano kuom chenro no. It was indeed a great day. We have seen my fellow students performing their talents and I have learned so much, especially from the Masai culture, the Kamba culture and even the Luo. And I want to thank our administration for giving us that chance. As you have heard from our deputy principal, that we don't only put food on the table through books, but we can also do our talent so that we get food. We are so excited as the students of Nyamonye Girls, and we are thanking the administration very much. Ne Radio Ramogi County Masiaya and George Amolo. Gilipote mar George Amolo kowe County Masiaya kwa Ramogi mochope giko mar miwech manyien dimba kaka ne gimol meso mar ka wech manyien. Radio Ramogi tudri gi Roda Odhiambo ka ngoromo sa par mar biro yudo wech manyien adimba ka kamano sa 8 gi sa 9 wech manyien machuok. Nyinga Vincent Otieno. Weche manyien yo machuok e Radio Ramogi. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi, mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Sabirio kalo dakika 15 tunaona marbede studio serumo katurumo kikisudi au eledo mabeyo sana lwet Lydia Koth Nyalego gango bote chino madonse Monday edition okni koro watie ko rekodi oyo warom sapagarie wange Ramogi TV wadhi penjo laktar. Zuri sana. Kama mimi ni wewe ningecheza Limpopo kila siku. Najua Citizen Kenya Freddy Afune papa Okidele Akim marafiki wa bana Limpopo Beres Odero Citizen Kenya Freddy Afune papa Okidele Akim marafiki wa bana Limpopo Achara Msando papa Nairobi City tuwapongeza bana Limpopo Obachi machoka Machana Kikonyo Tomi Msando papa Nairobi City tuwapongeza bana Limpopo Wakoyo tu Mombasa Ilikoni papa Freddy Nobiro Limpopo kwa Nairobi Abbas Adam
sami uchingi kono baya Jau Kenya pongezi unyolo moni ebe Vini osiepa Olive papa sami uchingi Rafiki wa kweli Fredi afune papa Kalisto ino Usiep na makeno Nairobi Fredi apio Rafiki wa kweli Fredi afune papa Kalisto ino Usiep na makeno Nairobi Chacho Charles Omoni Fredi he afune papa Fredi he afune papa Wawero sepe mwagelo sana makonyo kadai Kenya Wawero sepe kako kidi magolo chunyeni Kenya Wawero sepe kaka fune magolo chunyeni Kenya Maendeleo tuko mbele kwa yudo sepe machalo kama Civilization tuko mbele kwa yudo sepe machalo kama Ebeto moshkisa mochengi Fredi umebeleje Fredi afune papa Fredi afune papa Wawero sepe mwagelo sana makonyo kadai Kenya Wawero sepe kako kidi magolo chunyeni Kenya Wawero sepe kaka fune magolo chunyeni Kenya